Juan Korowangi mago matimore county ma Nyamira kama Gavana ma county ma Nyamira Amos Kimomi Nyaribo Ogolo ji 10 mabiro telo ne migepe mpogore county no. Nyinge joma oyiero biro chwalo ne od bura mar county no mondo koro puodhgi kendo goyo gi kogno mondo gichak tich. Moko kuom migepe motimnegi welo gin kama oting'o migawo mar thieth, somo, lope kod yore e kin mamoko. E migawo mar pur nyakora mga Juang Ogwelo Mikai Alice Manoti, migawo mar ohala Owalo Bernard Maina, kae migawo mar somo Ogwelo Kennedy Angwenye. 2022, I've nominated 10 members of my cabinet whom I will forward to the county assembly for vetting and approval. Finance, ICT, and economic planning. Emily Ongaga. Public Works, Roads and Transport. Jones Omwenga. Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services, Dr. Grace Nyamongo. Environment, Water, Mining, Natural Resources, John Matiangi. Public Service Management, Dr. Chofrey Morara Yakoe. Agriculture, Livestock and Fisheries, Aris Manoti. Health Services, Dr. Timothy Ombati Mokoa. Trade, Tourism, Industry and Cooperative Development, Bernard Maina. Lands, Housing and Fiscal Planning, Mr. Stephen Oboso. Education and Vocational Training, Mr. Kennedy Angwenye.